Machiegni odiochieng' ma kawuono piny ngima dhi odiochieng' mar mond liete ka girango midhiero ma mond liete osebedo ka kale kendo kaka inyalo konygi. Chiliel ma jahigni 80 e gweng' ma Umindi e Kanyipir location e kachung' od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay koro nyalo buonjo bang' yudo ot manyien e bwo chenro mar chiwo sir ne mond liete ma bende otisi ni Widows Empowerment Program, ma en chenro ma bende nochaki kod jagoro mongirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo mano mar siro mond liete gwenge mag Nyanza. Kuke kaunti ma Homa Bay, Ali Abich miwaler mathoth e wachni. Tarik 23 dwe mar 6 higa ka higa piny ngima dhi odiochieng' mar mond liete ka irango pek kod midhiero ma mond liete osebedo ka kale kinde oganda kod okenge monego bed ni iketo mar konyo mond liete koro gwenge e gweng' ma Umindi location ma Kanyipir kachud bura ma Karachuonyo. Mama Rispa Nyalek ma en jakanyo mar chako Tek Widows osebedo kodago ngima matek mar chan kod dhier nyaka ne wuon pargi magoro lalgo, kendo achiel kuom pek ma osebedo go en dak e ot marach mosebedo ka chwere kinde mag koth. Dayono koro noyudo fungruok maduong' e kinde ma koro piny ngima ingo odiochieng' mond liete bang' yudo ot manyien mane ogerne e bwo chenro mar siro mond liete ma itayo gi apis jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. An ago erokamano mokwongo ne Nyasaye. An asetagora mang'eny, tagone wuod yuora erokamano Raymond Omolo. Ka en jokalo gi ndege wiya, awinjo nogedo Beta, togedo Ibo, togedo Fang'ano, togedo Sindo. To an to weya ka. Koro apenjo kare Kanyipir ka, nanyuolo ng'a monyuolo na wuoyi. Ago erokamano koneno ne en. Oda manyocha nitie chwer ma kata kama tede maonge. Aonge kata kaka lawa rwaki otimo koth lile, tadier otimo koth. Tado rieny, tado ti, tado manomiya mana mar yuora. Wuod miyono Odhiambo Nyalek ma sani koro ne piny nyaka ne yud masira mar apaya, wacho ni ngima ok osebedo negi mayot kata matin kaluwore gi chan mokwako dalagi. Nyola chandruok sana nikech babu be notho chien kucho higni mang'eny. Mane ga mal, onyalo doyo ne ji eka idwa yud chiemo. An awuon mana dong'. Mamwa ni ero chandre chanda kamano. Oro nokwalu sopo anana kamano. Wapo ka Dr. Raymond Omolo PS marwa. Jali maslahi mar mama, ogero ne mama ot. Ma an awuon nokanyal chopo mondo mi agerne. Ruoth malworano Israel Amadi bende yango pek ma Chiliel no osebedo ka kale ka ok nitie mond liete mathoth e alworano maonge kata kuonde ma ginyalo jote mawinjo bende konyogi. En miyo ma chwore notho chon. Ot mane odake ne en ot machwer. Ne en gi nyithindo ariyo, achiel nosetho, maduong' ma en go bende soso nodakre. Entiere to kokonya e low community akawo thuolo ni mondo ago erokamano ne ranyisi maber ma PS otime gweng'wa ka. Dhi miyo mama ma notini bedo gi geno nikech ka koro nindo kama ber odhi bedo gi geno maber. Mond liete kale chandruoge mang'eny, achiel kuom gi bing' udi. Chenro mar siro mond liete, apis jagoro mongirore migawo mar arita pacho ka Dr. Raymond Omolo osebedo ka dhigo nyime e kauntis ma Kaluo mar neno ni mond liete bende odago ngima makare kinde oganda kaka ilero kod Peter Liso Gendo. Mama Rispa osebedo kodak marach kabisa, od osebedo ka chwer kabisa. Koro odiochieng' ma kawuono obiro yawo ot manyien ma PS ogerone, ochak dak manyien, ochak dak maber. Nitiere kombe, nitiere matres, kitanda, tangi mar pi be kanyo dhi bedo installed. En odiochieng' mond liete e piny mangima. Gimotimore kawuono en ranyisi mar gik mosebedo kwatimo kuonde duto te. Mond liete osebedo gi chandruok mang'eny kabisa. En odiochieng' ma waparo kendo wakonyo godo mond liete makalo midhiero mopogore opogore. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, an Ali Abich.